Winjane no Ouma Olunga wacho nange wach ni Olunga ng'eni sani korine sirikal kanyi kendo iwinjo wechegi maler. Be nitiere akwede moro ka e wach mar joma golo pesa kata discrimination kaka Dr. Ndonga wache no. Nikech owacho ni ere kaka ng'ato magolo siling 11,000 idhi thiedhi e yo marom gi ng'at magolo siling 500. To ma be gima sirikal osebedo ka wacho ni gima gidwa timo en ni mondo mi ji te oyud thieth makare kendo yud obed marom. Koro gima Ndonga wacho winjre, to nitie gik moko ariyo madwa wacho. Mokwongo en ni osiepewa Ndonga gini kane iloso chikegi to nonego bed ni ging'iyo gi matut, nikech koro ing'eni sani to parliament osekadhogi, to koro nitie chike matindo tindo miloso mwaluongo ni regulations. Koro mago makoro administrative kaka koro kuonde mokelo, nikech kuonde mokelo go gin kuonde ma adier onego losi king'iyo, nikech kako opime to winjre, to anta ang'eyo gi nikech asebet kama Ndonga gini nitie, kendo ang'eyo kane jo tich mag sirikal ne nigi insurance ma waluongo ni comprehensive, nikech negi chulo 4,000 to kendo ichaki ng'ado gi NHIF. Koro kiriwo higa mangima yudo ka ng'ato chulo 72,000 kaka an chulo 72,000, samoro chopo kata 80,000 mondo ichule te. To koro kineka koro samoro kanyo chalo ka gima ok nowinj maber, nikech ka koro sirikal nong'iye to wacho ni koro gidwa kelo marom. To king'iyo chik adier mar thieth mar jopiny kaka universal coverage, to wawacho ga ni onego bed gi gima waluongo ni equity. Koro ing'eni sirikal ting'eni ng'iyo public good. Koro ing'eni samoro sirikal ok ng'i dondi ni Olunga ni wadiye gi kae. Sirikal koro ng'iyo mar jopiny mangima. Koro ng'iyo ng'amochulo, ng'amokochulo, ng'amochulo 300, ng'amokochulo 300. To ng'iyo ni koro jogi te gin jo Kenya. To nikech universal health coverage ma Ndonga wacho ni gi support kabisa, mwa support cha. Ndonga universal health coverage is based on human right. En based on ni dhano moramora, ng'ato moramora mayueyo mapod ni e piny ka kati bed ni onge pesa, kati bed ni in gi pesa, onego bed ni ute waromre. En ratiro mar dhano. Ratiro mar dhano. Koro ratiro mar dhano no ema miyo samoro ok kel ratiro ahinya. Koro yudo ka koro Olunga dhi chulo 100,000, tiyudo ka ng'ato to ok dhi chulo 100,000, gen gidhi chulo 300 mondo mi koro giyud thieth. Koro giyudo marom. Kama koro gini wadhi ng'eye kata otiyo maber en kama koro ji dhi osiptal. Ing'eni choko pesa to ok tek ahinya. To koro kama koro wadhi keto kama koro ji dhi osiptal kacha, kanye ma aneno konego wakete wang'wa kabisa, nikech kata bed mana nachulo pesa no to pod inyalo miya thieth kaka nayude ga chon cha. Mamano gima Ndonga gini nyalo negotiate maber. Giwach ni okay, nadhi osiptal ma kamae ka jatich ma sirikal tuo, onyalo dhi kata India kata onyalo dhi kama. Kopo ni SHIF kaka en social health insurance no nyalo pod chulo gigo ka pod en social kamano, mok gipogo ni ng'ane chulo ne mopogre, to pod anyalo yudo kaka nayudo cha, to onge wach. Makata ja 300 cha oyudo kamano, to onge wach. Koro gima aneno ka Ndonga gini onego tim kabisa en onego gichun ni gik mamne beyo ma wayudo kaka jo sirikal, kaka wan gi insurance no ma ineno ka koro sani wuok no, nikech koro gin ting'e ni gin union, koro gin gi ratiro mar negotiate. Kendo gin gi ratiro mar go koko kaka gigo koko sano no. To koro gima onego giket option adi 2 ni aidhi duoknwa marwa cha kata kumitero wani obed mna kamacha kata obed maber molo
kamacha. Okay. To koro kata bed mano maber molo kamacha to miji te. To mano to koro kik bed shida gi. We winjore ni ndonga paro nang'e wach. Ndonga